bedo wacho e kaunti ma Kisumu kuom ranyisi mibadhi ero ka donjo mana ka ute madongo dongo migero ute madongo dongo igero kendo miyo jomoko thuolo mag tije ndio to moko nyalo bedo ni adieri gin wechegi mag mibadhi. Nyaoni kanye e assembly in kaka MCA ting mane ma Onono wacho ni kaito wasirem kaka MCAs e duoko piny wechegi mag mibadhi counties. Cleophas, wado mheshimiwa Otiato se wuoyo maber. Gima nyalo medo kanyo en niya, gigi transform kineno kata in fact a clever governor will make sure ni en gi hands in the election of the speaker. To once ni luete nitiere speaker, luete dhi bede a majority leader, luete dhi bede house leadership, already that assembly is compromised to the core. Nikech seche makoro leadership mane kata luet governor nitiere. Koro for example tinde apani tinde system moro biro ni party mayiero house leadership. To party no be mano yiero nyaka governor. Koro idwara team ma will give governor an easy time to work. That is the presumption. To the yudoga koro this leadership bende koro chak new friendly people to be in the committee. And Gimase Somomaneno, the committee is formed on the basis of on Nama week Ainacha, make it a very sensitive committee. You don't need kain engineer, in MCA my engineer, they will make sure ni okoketi a committee ma roads. Maybe Katie Mabende is not very oken committee more be minyalo konya aina. Gicha gibet pin to pick pack waket bende ngat wa mok bende dhi chando wa gigi makata gik moko dhi marach to ngat ok dhi chando wa gigi ok dhi chando executive. Koro at the end of the day the whole setup mano nego tim kata oversight gineka yudo ko bedo compromised to the advantage of the executive. Gima kendo lit kabisa eni jo piny to ng'eyo ni responsibility nitiere kuom wate. Kana chako introduction na wachi wan gi liel moro to yo madhi e dalano ka chairman Manyamori barabara ne rach completely. To chuna nikech jo piny wacho ni Nyaoke koro maiti ok nya tingi wich to ine MCA man wayiero. Koro ing'ena donjo fuku na taloso ndara barabara madhi ka Jakom mondo biter maiti kacha. To jopinto neno ni ko kitimo mano to kare dwa yiri nango. Koro one a lot of challenges to in fact magi gik makoro kelo corruption because the right things are not being done. Because even the governors themselves sani endi a clever governor nyaka make sure ni speaker nitiere kore, majority leader nitiere kore, house leadership nitiere kore te. Koro in case nitiere gimoro marach monego benwa timone oversight kata minyalo penjo ok inyal penjo mana kaka ne mheshimiwa noswacho ni koro kaka for example Kisumu County 135 MCAs and 34 ODM, only one independent candidate. Mabende Sani and naturally becomes an ODM member. Kuro in that kind of a circumstance okinyal raise anything that can go against the executive. Okay. Chief officers go, CECs go, or be appointed the governor. The moment me this someone katamana chief officer, no timo makosa moro, it is like could summon the governor. Omio could do play ni bwana party okudwanu atimko party dwanu awe ne governor time. Ma koro watch moro maro oversight cha. Bende koro bedo watered down. You cannot do anything. Omio maybe in the future as we go, as we learn, Manakaka His Excellency the President Nwachu Moroka. Ni odwaneno ni assemblies are autonomous. The autonomy of the assemblies nyaka be maintained. Ma assembly beda assembly yore to executive beda executive yore. So at the moment Sani kitimo katama requisition from the assembly to the executive, they have the ginamagi decide ni gibiro golo pesa no koso bigol. Kudwa the trip nyaka gitim requisition ka executive. Ka executive wacho ni gionge gi pesa. We have nothing to do.
beduru piny, and what can you do? Ok inyal timo. To ka executive wacho ni nigi pesa to gigolo pesa to trip ok udhi to pesa uyudo kaka liekore gi jako mar EACC moko kuom counties mane yore magitiyo mondo giyudo omenda. EACC bende wanyalo blame on one side or the other. Ka ginyalo wacho, in fact I saw that kane chairman mar EACC wacho. To kanitiere that problem to koro iwacho mondo watim ang'o, ok gikaw action to such kind of people. Those are, I mean, independent people. Kanitiere gimotimore kamano to gikaw action kar mondo giwuo awuoya to giweya dhi mbele. Chal ka gima koro en wer ma koro ji wero to mano ma ji dhi ng'iyo godo. Ma kata next time kata ka wan wawuok sani, the next MCS madhi biro pod dhi mana dhi those circumstances ka dhi mbele. Gik moko maricho nego chung sani before pok wadhi mabor. Ero kamano.